Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV machiegni e weche manyien maga ka gi kacha. Nyinga Ochieng Emmanuel. Jalar Komten piny Kenya riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga osingo chiero sekta ma jua kali e pacho ka pono ne oyiere kaka jatend piny Kenya e yiero mabiro ma dwe mar aboro. Raila wacho ni kata obedo ni thoth jotich e sekta no mar jua kali onge kod otese mag somo, gin kod lony kod ng'eyo e tije mopogore opogore magitimo e sekta no. With the RPL, our country and my government will be addressing the needs of millions of Kenyans who flock to work in industrial areas of our various towns, armed with the excellent skills but no certification. They are therefore overworked and underpaid for their otherwise excellent skills. I will give a few examples. Number one, the tile fitters. They're among the best in the world, but because they lack certification, they are unable to directly secure tile fitting jobs. The jobs, therefore, go to middlemen who have papers but no skills, who in turn hire the tile fitters and take the lion's share of the pay. The RPL certification will change this situation completely, allowing our tile fitters to secure the jobs and earn the money directly. Dunbura mar Pamoja Africa Alliance maotele Governor Makilifi Amason Jeffa Kingi korolando ni odonje riwruok mar siasa mar Kenya Kwanza. Kingi molose twak mane gibago e par jalup jatend piny William Ruto mani Karen owacho ni paw wuok e Azimio la Umoja ni mar ok gimor gi kaka itayo chenro mag riwruogno. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. Consultations and decisions are made by a few and forced down the throats of the majority of the constituent parties. Due to the above two reasons, it became difficult for power to pursue its three-item agenda for and on behalf of our people within the Azimio configuration. Apart from the usual rhetorics during political gatherings, there is absolutely nothing to show in terms of commitment for the coastal people in the Azimio configuration. The journey to the Alliance of the Willing already started when we had the first meeting with our PA colleagues. Different from the agreement they signed on the other side, which they were never allowed to read, which they don't have a copy. Here, they had days to read the agreement we had with them. They even had days to improve on the agreement we had with them. And they have copies of the agreement we have signed with them. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka giko ne ochopo nyima put mo meeting mar manyo jalup Raila Amolo Odinga. Kalonzo ochopo nyim komiti no kendo ka okoni nyaka ne otim kamano mondo kik nen ka jalno mobalo gi chike matayo chenro no. Jadbura machon magatanga Peter Kenneth bende ochopo nyim kamati no mondo mien bende odadhoge ka oromore gi leo mar bedo jalup Raila Amolo Odinga. Jambetre Stephen Tarus mar duond bura mar National Liberal Party bende ochopo e nyim kamati no. It has been a wonderful conversation. Wazee kama Bishop Njenga, Archbishop Zacchaeus Okoth. I looked at that in my own mind and I said, why would I not want to go and greet Archbishop Okoth at his age? Therefore, I had to take that decision, and I want to ask that all my supporters who had given me their interview, even the conclusions of those interviews, were carried forward. I am from Mount Kenya. Yes, I cut a national role, but it is important to realize that Mount Kenya is a vote-rich area.
It is also important that the opposition has had a field day in Mount Kenya, but it is also important to accept that the Azimio candidate is on an upward trajectory in Mount Kenya area. And therefore, that by being vote rich has its own considerations, but it's not a must, but it has its own considerations. And anybody who is doing mathematics will place Mount Kenya as a priority. With the candidature of Raila Amolo Odinga, he needs a fresh blood. He needs fresh minds. He needs people who truly want to create a unified country based on the challenges that we have had in the past. You know, as a country, we have always suffered the ethnic card. And you know we must breach that card. I don't think I have to belong to a particular tribe to be able to serve Kenyans well. Chenro mar some skul mauriri na yudo ng'ikruok okinyi ma kawuono bang' jopuonjre bago ng'anyo mamuol kendo wuok e skul ka gidhi nyaka apisi ma jata chenro ma weche somo e kaunti ma Migori. Jopuonjre go noywago yo ma jatend skul no osebedo katayo godo chenro mag somo kama kukum gine ywago medruok mag omenda mag somo e skul no manotim ataro mar chik manogol kod jatend migawo mar somo Ngire George Magoha kaluwore kod apisas matayo weche mag somo e kaunti ma Migori Geoffrey Onyiego. Ywak jopuonjre go nosewinji kendo gisechako timo nonro weche mane opedhi gi jopuonjre go kopuoyo kwe mane jopuonjre go obedo gode seche mane gibago ng'anyo makamano. Temo tudruok maro kod japuonj maduong' mar skul no ne ogore Lwanda. They never destroyed any property in the school. They have been able to reach the office of the County Director of Education and they have raised a number of issues that affect their welfare in school. We have listened to them and we are arranging on how they will go back to school so that we can also go and carry out investigation or further investigation on the issues as raised. But I want to thank them for having been very orderly. They never destroyed any property, and that is the way to go, eh? Yes. You don't have to destroy anything because you are protesting. That is now leadership, eh? Yes. We have heard you, and we hope when you go back, you will be very patient enough as we address the issues that you have just raised, eh? Jodak e alwora mar Buore Kadiboy County ma Kisumu bago ng'anyo ka giywago rochruok mar arita kwe kendo mosekelo nek mar ji kod kuo mar maundu. Jodak go koro dak gi luoro kaluwore ni ndalo adek sani ji 8 osemonji alwora no kendo ma obet gi jo maundu kendo ng'ato achiel bende osewito ngimane. Giseyo kendo kwedo jotelo mochung' ne rango arita kwe makono ka gikoni jotelo go kosebedo katimo tije kaka owinjore kendo kwayo jatend migawo mar arita kwe Fred Matiang'i mondo koro donjre e wachno. Gidaka par kawanyo ka e podland abari toro jogo no yuda e dhora ngayo ka go simu e magiga gleno an nang'e ni gin en ng'ad pikipiki mokelo customer ne masogo koro odok rabuor kara oknen ja pikipiki koro sama logo toka mondo awene gi ocha temo otongo tagileta agora piny mapacha olal koro sama ne purani piny elo kanyo no emo chako meda le more wiye ochako tongo wiye gi le moro kendo ema awunda ni koro hata setho ema koro giseto fukena gikawo simba gi pesa ma to gidhigo koro sama na giwuok gidhi no be gichak gimedo le achiel nikech wiye gitongo le ariyo ng'ute gitongo achiel. Nyoro nyo wan kode godhiambo kendo kumota to nyo ohero ngerago oluonga ni Dani nang'o takone ni ber ahinya koro dakika mogik gokinyi ka winjo notho to kama antie ni gi yika maromo ni kama nyo nege no nitie duka mbele kanyo anyalo wuok godhiambo tadhi ng'iewo kata sukari kata mana chumbi tibiro nega kaka guok kech aonge tienda mabiro ringo go e chuodho kech adieri jonek to osewuok ki odiochieng' bok inyal we dhot nono ikunyo dhoudi ikunyo tok udi gwen ok ne gwoni ok inyal yudo giri ming'iewo miketo matin ni mayo wanyaka mogo sirkal imayo wanyaka moke ji dhigo to kotundo tieno tilaye yot ipiele yot ere ng'ama nyalo jotiek mondo ting'o dhigo oko ne wach luoro. Kadiboka masogo kama nyako mama manonegi no ne nitie kendo wuoyi manotong' bende nyathi yuora en pek ni ka sa achiel
ng'ato inyalo negi to kendo inegi mana kapod onge gimoro machielo. Wach ni ewa yuago ni security nikech ka en saa achiel to otong'o ji ariyo, itong'o nyathi skul titong'o miyo, to security ema yuago ni security ni kanye, konywa uru. Jotich mbalariany ma Kibabi obago ng'anyo mamuol e skulno ka ging'ure omenda ma balang' kotenore gi rak margi kod skulno. Jotijego dwaro mondo ten mbalariany no ochulgi omenda go kendo ndiko e tich jotije mag lwedo. Ging'ure wi tuono gi hola kod medo lemo jogo mosechopo kidieny mar meto ka goyo nyon ni ok gibidok e tich nyaka chop winj kendo rang ng'ur margi. We decry your administration lack of goodwill to promote our members in spite of their performance and qualification. This has brought about low morale and many of our members seeking promotion elsewhere. We demand that you address this anomaly expeditiously so that competent staff are retained. Mwajiri amefanya kwamba kana kwamba mkataba huu ambao tumekubaliana naye mwajiri ameshindwa kuimplement ama amekataa kuimplement mkataba huu, na wafanyikazi hawa wanateseka, wanataabika kwa sababu mkataba huu wa internal unawapatia commuting allowance na unawapatia na employment rights zingine ambazo sasa hivi hawawezi wakaenjoy kwa sababu mkataba huu mwajiri hajatekeleza. This CBA has remained in limbo to the detriment of workers. The national 2017-2021 CBA was successfully negotiated and signed. The university implemented the CBA but has not paid arrears arising from the same, despite the government having paid out the monies. Piny owacho biro loso apaya machon mane okethi ka igero apaya ma The Nairobi Expressway mong'ado boma ma Nairobi. Jod bura mane otel negi god jakom mar kamiti matayo weche mag wuoth e od bura mamalo David Sokin kawuono ne otimo limbe apaya no mechano chak tigo jumani kendo singo ne jogo ma ok bidwar chulo mondo mi oti kod apaya mamalo no ni biro loso negi ndara maber mondo gitigo. Edwin Okoth miyowa ler mathoth. Kakoro dong mana ndalo machuok to iyawo apaya mar Nairobi Expressway mane oger kod joket mwandu mawuok e piny mar China. Jood bura chieng' wuok tich ne otimo nonro mogik mar neno ni apaya no los e yo makare. Jakom mar komiti matayo weche mag wuoth e od bura maduong' David Kosing wacho ni apaya man piny kata machon ma weg nyamburko ok be chulo mondo gitigo ibiro los e yo makare mondo weg nyamburko kik bed kod achiedh nade moro amora. We are not only, or the government is not only doing the upper decker road, we are also doing or government will also do the lower road. And this is very important for Kenyans because they are saying poor drainage. So we want to go through today also see how the drainage system of this road has been done because it was spilling water to the down road, and we want to make sure that does not happen because the road for Kenyans, this is ours, this is for Kenyans. But for people who don't want to pay, they have an alternative, which means they can use also the down road. So we want to see that road is done, and also want to see that the drainage system is also good, so that Kenyans also can enjoy their road. Weg nyamburko osebet kod ywak ni gedo mar Nairobi Expressway ne oketho apaya man piny, kendo ula mawuok e ndara mamalo osebet ka ketho apaya man piny no. Luoro bende osebet ni bedo ni apaya no kalo malo, koko mawuok e apaya no kod arita mag jodak man machiegni kod apaya no kaachiel kod od bura mamalo nyalo rochore. Wach mane jood bura okwedo kaluwore kod kaka olos apaya no kendo rageng' koko mane oketi machiegni kod od bura maduong' no. You know, there's a lot of noise break which has been done so that doesn't affect people. Those are a number of issues that we want to confirm for the people of Kenya, and mainly because the president has directed that this road be used from next week. So, and it's a kind of a test so that now when he comes to launch it, it is perfect. But for the people of Kenya and Parliament, since we are the relevant committee, we wanted to make sure that also is good so that the people of Kenya can enjoy the road. And from weg nyamburko mane kawo seche mang'eny ka gidhi e paw ndege maduong' mar Jomo Kenyatta koro biro kawo dakika matin kende
bang' nyiewo kadi mag chudo kowuok e apise mag kambi matayo wuodhe e apayano man Mlolongo kod Lavington. Apayano mane oger kod omenda maromo siling bilion 85 ibiro yaw ne weg nyamburko mabiro chulo ma ok tin ne siling 300 ka gitiyo kode, omenda ma ibiro chul joket mwandu mane ogere kuom higni 27 mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho chano kalo chik mabiro tayo kaka taka ma ichoke bombe wite kuonde ma ok opandi. Jagoro maduong' e migawo mar alwora Chris Kiptoo wacho ni chik ma kamano biro kumo wito taka e pewe kata kuonde mong'ere kaka dump site, kama koro tend bombe kod counties biro dwarore mondo nyiew masinde marego taka go kuonde moyangi. Kiptoo mane wuoyo e kaunti ma Nakuru kama noyange masinde manyien mag rego taka go mosir kod riwruok mar piny mangima ma jiwo dongruok UNDP kod omenda ma silings milion 30 oyangi ni Kisumu, Nairobi kod Mombasa bende gine moko kuom bombe ma UNDP siro kod chenro mageto tieko taka ma iwito oko. If you look at the list of bills that are before Senate, you will see that, and we have been assured by the Senate that they will pass it. Now, once we have this bill in place, it is going to cause a paradigm shift. We are going to move away from the common approach in Kenya where we do dump sites. We take waste to dump sites. There will be no dump sites because it's going to be illegal for anyone not to sort waste at source. It will be compulsory for everyone to sort waste at source, and no waste will be transported without sorting, and no one will be allowed to deposit waste in a dump site. Instead, there will be what we call material recovery centers that will then receive the waste and sort it, because then we are going to have reuse, recycling, and the whole idea is we want to have less waste into the environment. Under the Global Environmental Facility, we received funding to support the management of what is called unintended persistent organic pollutants, UPOPs. And this has been a program for 5 years, and we work with our partner UNDP as the implementing agency. And the ministry therefore has been implementing this program for the last 5 years, and it has been focused on 4 counties: Mombasa, Nairobi, Nakuru, and Kisumu. And the estimate of the entire project, I think the budget is around 400 million Kenya shillings. County, we produce about 50 tons of waste annually, 50 tons per day. And if we calculate how much we actually have per year, to be around 18,000 tons per year. So this facility will help actually us in areas like Gilgil and Naivasha, because they are neighboring this facility, and then they will actually reduce the pressure we have in our Nakuru incinerator. Kocha ma Liverpool Jurgen Klopp olero ni dwaro margi mar kawo kombe mar adhula lig maduong' e piny Ingereza pok okethore bang' wuok amodhi gol 1-1 gi klab mar Tottenham e tukgi mokalo. Liverpool rakore kod klab mar Aston Villa metayo kod jatugo machon mar Liverpool Steven Gerrard midhiambo ma kawuono. Yeah, we both have 3 games to play, and my concern is actually how can we win our games, and then we have absolutely no hand in how City will play their games. But before they are played, I think we should not add on points. We don't do that, and I'm pretty sure City is not doing that.